To wawito oko. Kaber to wakalo. Apaka mar siasa ma koro futo sani ni omiyo apenji penjo koni achako aduoko koni nikech en apaka mang'eny ochalo pi koro oduore. Ndio. In kaka jatelo mar jo oganda ma jokaluo onego gichung' kanye sani? To kata kapok iduoko mano in iwuon ichung' kanye? In e broad based koso in ichung' kiin kaka MDG? Apaka mar siasa to ma Kenya kae ok rum. Akia Trevor be ing'eyo ni higa ni yiero nitie timre Tanzania dwe mar 10. Ing'e mano? Onge koko. Ing'e En mano? onge gi koko. Yiero dwe mar 10 higa ni idhi tim yiero, itimo yiero mar general elections Tanzania. E tok Odera kae Uganda gin gi yiero mar general elections dwe mar 1 higa mabiro. Margi chiegni moloyo kata meru. Kabisa. Omiyo apaka no apar tinde wang'iyo kode. Ing'e ni koro sani asebedo e bunge to aseneno ka apaka gibiro. Kaka apaka ma sani timore ni anyalo paro ka nene 2015-16 ka wan e bunge. Kiloso IBC inya paro ma koko betie tugni obede be achiel kuom gima naweyo chama mana nitie chon. Nikech pacha nopogore gi par gi paro ma joma ng'eny kuma nantie. Molos komiti moro mar Kiraitu Murungi kod Orengo inya paro mondo olos gik IBC. Kane aa kanyo to siasa omutni matek kabisa. Nyaka wadhi e yiero. E bunge mokalo chakre tarik 9 dwe mar 3 2018 chieng' handshake. Ne en siasa throughout. Inyalo koro BBI obiro, En apaka mabiro to samoro dok to lal. Nyakwar guok. Ing'e maber kabisa ni MDG motelne gi David Ochieng' e chama mane okwongo donjo e Kenya Kwanza. Okay? Wan e Kenya Kwanza no ma kata rach kata ber. Ka nitie gik mabeyo to wabiro kawo wadhi go dala. Ka nitie maricho to wadok chien e tok tent to wakwede to wakon mae rach, ma ok ber, ma ok ber olos kama. Mano e ka ji dak. Dak bed ni koro wadonjo kuro ka ji, inya paro ka ji go koko ni tat aomo, waomo ang'o kuno? To wadhi timo ang'o kuno? Moluongu nyaka na Ndhoke. Sani koro wan kuro wate. Koro ok adhi kanye? Kanye mwantie. Kendo kanye mwadhi gore mondo jopiny oyud ratiro margi. Nikech king'iyo gimomiyo koro siasa bedo ko penjo mipenja mokwongo mar Kenya ma Masawa. Gima duong' kabisa machando jo Kenya en kaka ipogo mwandu mar piny. In kama wantie kodi ni king'iyo payslip mawa kodi to samoro yoka yoka imoro pesa ni umor mar housing, umor mar NSSF, umor mar Mar SHA. Mar SHA. Iyudo ka kichamo 10,000 timuore idong' mana ga 5 6 kama kende. Okay? To dak bed ni pesa ma piny mangima igolo ka bunge mokalo nje wang'iyo kaka pog pesa. Iyudo ni pesa ne dhi kuonde di? Ne dhi Masawa kod Holo. Iyudo ka kuom siling 10 ma Kenya ochoko, 4 ne dhi Masawa, 3 dhi Holo mar Okak kae. Ae 3 modong' ne ma koro ipogo ni jo Mombasa, tipogo ni jo Somali, tipogo ni Abandu, tipogo ni Jaluo, 3 ewi 10. Ka biro to osedhi Rift Valley gi Central. Omiyo gima timore sani, sana sana broad based ni Trevor, aneno no ber. Nikech oyawonwa thuolo mokwongo mar go siasa moriere tir. Mar ariyo en mar ni mwandu mar Kenya opog maber. Pare ni chakre pinyni chakre Kenya kae yudo independence, mae sama mokwongo ma jakom mar pogo pesa e bunge en Jaluo. Mae kinde mokwongo ma jatelo mochung' nomenda e Kenya mangima en Jaluo. Ok apar ni ka bed ni ker ma Kenya ok newa e yo maber, onyalo miwa mago. Ok apar. Nikech king'iyo chakre chon, king'iyo joma osebedo e komno, en gana Okuyu, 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 kobaro matin to mi Nyachae kendo duoko Okuyu. Kendo baro matin kendo miyo Obure for a few months kendo duoko Okuyu ayo kel Kalenjin. Okay? So mae mokwongo. To ng'ato kik wuondi Trevor ni gima ker otimo ni ema umo wang'wa. Nikech nitie joma